Ka wabedo ka wachiko itwa chakre ne Migosi Mbadi ma en jalony e weche mag omenda kendo en achiel kuom joma iluongo ni professionals kata experts mane odonjo e sirkal mar broad based kosomonwa budget mokwongo kawuono. Budget no gi pacha neno ni en budget maber e yore mang'eny. Nitiere kuonde ma odhi maber gi jopiny. Yore mage modhi maber gi jopiny. Iwinjo ka jotelo mang'eny owuoyo ka wacho ni migepe mane ging'iyo, obed migawo motenore korka weche mag sukari, obed migawo motenore gi weche korka mag blue economy, nitiere kaka oketo omenda moromo. Weche thieth ka bende ne nitie gi ng'ikruok moro, nitiere kaka odhi kodgi maber. Kama ne bet to nitie matin en korka migawo mar chiwo gimiluongo ni subsidized fertilizer mimiyo jopur. Mane mana neno ka odok piny higa mokalo ne bilion 14, sano duoke bilion 8. Kata kamano kar value chain mar agriculture okete bilion 10. Tiende ni nitie kama ong'enya gi konchiel to mede komachielo. Omiyo e yor neno ni migawo ka migawo omi kony, aparo ni budget ni ober. Kidok e weche mag somo, nitiere kaka kama ne ng'ikruok nitie kar school feeding program, nitiere pesa, nitiere kaka bende TSC omi omenda mar neno ni gi ndiko jopuonj manche nitiere kaka intern teachers. Kendo aneno ka kidoke korka thieth, jogo mane joka kenilo ni Nyamrerwa bende nitie kaka koro orwake payroll, tieni koro gin jominyal chul. Omiyo ber gi yorno. Koro kodok ka kidwa yudo omenda, mano bende kende ma koro japiny nyalo ng'e pek ni to omedo